Just a minute. I'll call you later. Hey! Uwe yawa. Natima nyako ni miela ngoni yawa. Kawale! Hey, Jongano. In! Wait! Tokata kamano. Jodolo magpolo. Kamano. Uyo koda kawacho nani ya? Iwacho nang'o? Mondo buro chulwa mana pesa wa. An koro we ang'isi mondo atikni piyo piyo mara. An obure ok anyal temone kata gi jo Mombasa kata didi. Ha? Yani ing'wana? Ing'wana? Ha? Ing'wana? Unakunywa pombe in my village. Eh? Chief na inikanyare chon. Nakibiro chon agimara. Ah, iwinjo nyathi manya. Kori neno nyathi manya. Anyisi niya. An nodhi kawo kar chief. Ineno magi? Magi gin plodega moko. Nenego, nenego. Bwana dongine manyigo ya nyoro cha. Dongine manyigo ya nyoro. Kawuono nyaka tine, okawuondi Nyasache. Chief. Magi temeki. Mage maga, to ok magi kende. Bas dongine no joka. Pok otiek loso mano. Adwa ne gigere ma gitieke te maber. Wow. Eh? Chief na inikanyare chon. Nakibiro chon agimara. Ah, iwinjo nyathi manya. Kisungu moro wacho niya, better late than never. Better late than never. Kamano. Koro. Plodegi adwa ni jogo losi kosetieko. Area ni ma biro bedo mari. Ah. Oh. Eh. Kamano. Anaheri chief. Oh, chief Obure. Koro iwinjo. Kwawuok ka. Adwa teri mondo ichak ine kuondega mang'eny kabisa. Kendo ne onego bed ni nayudi chon. To gima lich kende ma Chief Obure dwaro. Chief Obure dwaro mana nyathi. Ai. Nyathi kende. Mondo obed chief. Obure abro nyuolo ni nyithindo kar midwaro. Adier? Kar midwaro, kama midwaro. Nyathi kende? Nyathi kende madwaro. Nyithindo ni kuoma ka mang'eny. Iwacho adier? Pare niya. Wach nyathi mosebedo kalewa. To na yaye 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 yaye. To kore ka an kod mon moko masebedo godo. Dhako osebedo komiya headache. Namba achiel, ni nyathi onge. Nyathi asemanyo Kisumo, nyathi asemanyo Mbita, nyathi asemanyo nyaka Lego Usonga. Ka joyien onge. To gima adwa ni timna. Sama ibiro nyuolo na nyithindo, itemo nyuolo moro ewi moro. Eh? Nyithindo mabeyo ka an kama. Dhako ewi wadgi, ewi wadgi. Koro winje niya. Dhako keta. An Obure wuono nono. Chief Obure. Achiewo sa 9 otieno. Naringo adhi tich. To kachiewo tayudo ka piny mudho mok nyalre. Atang'a chiewo sa 9 chief. Owada winji. Kare dhako tiende tar mogwande momenyo kor gama. Awe ni piny oseyawore. Jachien. Chief. Awinji nyathiwa. An ineno kaka lerni. Aneni. Ineno ogwanda? Aneno. Ogwanda ok nyal chiewi e nindo. Eh? Ineno kaka berni? Eh. E kaka nyithindo mwabro nyuolo biro bedo. Ai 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 ai. Imora kendo wecheni duto. Awinjo gi 100%. Koro nyathiwa. Tim niya. Kae koro wawuoge. Iseneno kaka kae area ni chalo. Awacho ni mano biro bedo mara. Koro wadhi kuma chielo. Wadhi kuma chielo. Mondo bende achak anyisi kaka gigi chalo. Nyakine ibo yiena nyakwajo bilo nyakine. Nyakine gi wang'i bwana. In ema nyigoyo nyoro cha. Sawa. Kawuono in nyaka tine. In nyaka tine ibo ng'ena nyakwajo bilo. Nyaka dhi ni ajuoga in. Nyakine ibo neno. Pesa nino nyaka tine kuma terie. Nyakine kuma terie gi pesa nino bwana. Ibo yie. Waborado. Pesa. Pesa nino onge gima bokonyigo. Wabro neno ane. Mijinga. Wuda wendo. Eh. Semolo ka. Asechopo mana kaka ni inyisa. Oh, that's good. Koro pimna ni weche dhi nade gi sani? Ah, weche dhi maber. Iwacho ni weche dhi maber? Macha dong kaka nanyisi cha. Ninyisa nang'o wuda wendo? Weche dhi mabeyo. Ah, kabisa. Manyiso ni nyathino sani mara. Noyie mana gi chieng' cha. Dong nanyisi niya, gima ne chande ne en mana wach nyathi mane ni osuptal cha. Ai, wuda wendo. Kendo wach miwachono, that deserves a celebration. For that, let's drink, let's rejoice. Wuda wendo. Ng'at maluoro kabisa. Mano mari. Karibu, karibu nyumbani. Asante, asante. Hey, koro wach manyien. Timna wuoda wende. Ing'e ni ng'at maluoro. Ok ing'e ni koro gima timore. En mana koro wach matin. Ema ema bo ochako kela. Wach mane mokeli kendo wuoda wende. Ok ing'e niya. Kore ka nitiere kaka nyako cha. Biashara moro nodwa noyawo. Okay. Odwa yawo biashara. Nodwa noyawo biashara moro. Odwa yawo business mane? Mar mbo fix, boutique, mar ginene. Gir lewni ni. Iluongo ni boutique. Koro odwa yawo boutique. Okay. To last time ninyisa ni odwa uso mtumba. Nanyisi ni odwa uso mtumba. To mago te ni e plan. Okay. Koro boutique, boutique akia ni nyalo kawo pesa maromo nade? Anto kang'eyo, but ang'e ni en pesa mang'eny. But can I consult with a friend of mine? Mano osiepni. Koro nyisa ni boutique nyalo kawo around 50,000 Kenya shillings. Oh. Ok ong'eny ne kanyo. Ng'e ni mano koro mana just for a start. But as we will be proceeding, wabro bedo kwa medo invest e business. Kik ohinyi, inyalo nindo. Market. Madhe mana matin matin. Oh. Koro iwacho ni inyalo yudo ne. Koro 50,000 Kenya shillings. Mano nyalo yudore wuoda wendo. Oh, kiyudo kiyudo nata tero ne atera nikech ajatere ajatenega. Okay. Be nogombo ni mondo neni to nowuok kendo chaka be matin. Okay. That's good, but wuoda wendo pesa ti dong inti ng'eyo. Pesa tang'e ni nitie. Pesa nitie, money is not a problem. The problem is how to spend that money. Mano to adier. Koro aparo ni yot ka ok ajabedo ga gi pesa mang'eny. Yot ka ajakan ga mana pesa moko matin. This is 50,000 Kenya shillings. Hey! 50,000 shillings. That's a good man, yeah. Mano mana matin for a start. Koro ang'e ni kaka wabro medo tudore. Next time kiduogo to ang'e ni dhi yudo ka e bank adhi withdraw ni around 100,000. Kimedo ne gi mano. Ang'e ni business odhi mbele maber. Mano mano adier. Koro mano mare. Koro in be kaka ing'at mang'ata. Ok anyal weyi nono. Nan gimoro kae be ma is around 70,000 Kenya shillings. Koro mano kaka iwacho ni wach osedhi maber. Koro pesa no inyalo imbe dhi endelea godo nikech naneno kamiae nokomora. Inyalo dhi chako foundation mar ot moro. Then by the end of the month kabi achoko all my money from my companies. Tabro biro mondo atim ne odno finishing. Adwa ni ger od around 450,000. Mano dhi mi ng'ato maybe konyalo goro sketch mar odno. Then ka pesa obiro korka bo invest foundation and the everything will be all right. Nyasaye. Yawa Nyasaye mokeli kae. En gweth ne wan. Nyamaza hapa. Kwanza nyinyi ni wasichana? Saa hii saa ngapi? Mnatoka wapi? Mnaenda wapi? Wewe, saa hii saa ngapi? Mnadhani ni barabara yenu? Hapana. Hebu kila mtu ateke na kuna. Kila kitu. Wewe, kila mtu usiangalia, usijaribu kuangalia juu. Wewe, kila mtu chini. Wewe. Kwanza, wewe. Tuleta ileta hapa, leta hapa. Wewe. Toa kila kitu. Toa. Mnadhani ni barabara yenu? Eh? Achana naye, kwani bwana achana naye tu. Wewe. Kila mtu juu. Enda venye unaenda hivyo. Usijaribu kuangalia nyuma. Toka kikimbia. Unakuja nini hapa? Kimbia. Yawa Nyasaye mokeli kae. Ah, to king'e ni ji nyaka konyre. Dong neno ka in bi konya mi ayudo nyathi mane chuny ohero. Nyathi chacha oheri gi chunye te. Ai, thank God. Thank God. Oheri gi chunye te. Koro wach maduong' midhi nyise. Kon Mercy maler niya. I have great plans for her. Adwaro ni by the end of August wadhi watim wedding. Of which wedding ok dhi take place e Kenya ka. Wanyalo tere Hong Kong. Abro manyo kaka ng'iyonu visa. Wadhi uru kono. Kwasetieko wedding no, adhi ng'iyo kaka anyalo organize ne honeymoon moro mar real, maybe United States. Bang' mano koro wanyalo duogo Kenya mondo imba organize ni wek bet e gweng' ka. Ok ing'e ni gweng' wenge mang'eny neni. Imbi lale Nairobi matin. Kabisa. Kendo? Wuoda wendo, cheers. Great. Ineno gima timore? Adwa mana areti. Aret piyo piyo. Nikech kaluwore gi saa. Okay. Agombo ni mondo aret areta. Ok ang'e niya. Abro duogo. Sawa. Tem matek. Kisedhi michako boutique no, tiduogi miya feedback ni boutique no dhi nade. Then koro in the meantime, wabro dhi kodi mondo ang'i ka infrastructure mikete boutique no ber, to ang'i kwanyalo mede, kata ka wanyalo transfer it to another place. Awinjo kaka iwacho nano. To gini bende omako wiya. Koro ichop maber wuoda wendo. Erokamano. Ago erokamano. Feel at home anytime ma ineno ka in free inyalo biro wago mbaka. Dong ng'e ni koro wacho oseriwowa. An dalana ka an ga an atie. Ang'at ma chunye ler, pesa be Nyasaye nomiya akonyo godo mana ji. Erokamano. Erokamano. Nyasaye omed gwedhi. Sawa sawa, we akowi matin. Haya. Picha ni cha. Mano ndalo mane pod atiyo e TV kocha. O mama ne in e TV cha. Ai. Ya ni kocha. Ya. Oh. Sasa wuoda wendo ichop maber. Ago erokamano. Erokamano ine. Haya. Boss Mercy nyise ni chunye ogene. Amose. 자, 와, 저기 거. 저기 거. 이거 와래 안 하면 안 되는 게. 많이 기다렸다. Manoken, doctor. Wacho nang'o? Awacho ni manoken. Manoken. Manok. Bas. Da. Koro kwere. Dokena. Kendo. Iro mani ng'ano. Odok mane bona. Manuel, doctor. Nyathi manyako? Yaw midwaro. Acha kumena gimare. Ineno sotegi? Gigi adwa ni madh te, kata fridge ni. Adwa ni madh marum te. Kik inyisa ni madh imedi. Magi jotije galele mantiere igi. Magi mwandu na te. Koro, metha an abiro mamodho pi. Pi kende maneno ka abiro modho. Chief. Dhi modho amodha pi, in ok imadh soda, ok ihero? Ang'ama chunye ng'ich? Gima nyalo donjo e iya en mana pi kende. Wach mar soda ang'o magi ti achamo maol. Nethi. Chief. Yaani awinjo kamoro amora mang'eny ma. Koro iwinjo? Nyathi manyako. Wachni wasewacho. In ng'ama imanyna en mana ang'o? Nyathi kende. Sani. Minenani. Asetudora gi jo China, asetudora gi jo Amerika, asetudora gi jo Japan. Mago te gin kind of sponsorship madwa miyi. Oh my goodness. Are you serious? Hey. Oh my Iwinjo gima awacho? An ok abi, an a mean my words. Kendo ok amiss word moro amora mawacho. Chief ni in kanye diere ni te yawa. Chief. Kata obedo ni achako kodi sani. To kanye madwa timoni gimoro amora mane pok atimoni, adwa timoni sani. Koro methi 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 owuoyo ane awuoyo timetho iwila wila wi chupni gi adwa ni iwila wila. Awilo wa. Koro in kang'iyi iparo niya angochi ni kakawo Japan akawo jo Japan ta sponsor e kuro rachni koso ber? Nyalo bedo maber sana. Kamano. Sana. Kaeto ineno gine mikete ng'utini eh? Iluongo nang'o? Choka. Choka. Mae adwa luongo jo China biro nyiewe kodwa. Kanyo ineno nade? Iparo ka chupra ng'wen ma wigi liw. Chief. Awacho ni niya nyathi ma nyako. Bed mana mos. Iyudo the right person. Ng'ama timoni gimoro amora. In kata wuoth. Loyo minyono ni. Ok ibi nyono. Chief. Chief Obure. Chief Obure. Ok abi nyono. Mawuono nono. Mawuono nono. Kama. Chief an amor. Imor? Amor mopimo tek. Mano e gima adwaro. An koro adwa mana nabed e bathi sa te sa te sa te. Wacho ni Manuel. Manuel. Koro ora kwere. Mondo kel yath. Ogendi nyaka pala. Ora ni nek ng'ano. Ora ni nege. Koro ineno ka. Ema kweda kelo ni pala. Kwere! Kwere kamano. Kwere kamano. Kwere! Kwere Diego! Kwere! Iwacho. Iwacho. Nidwa nege. Koso kamano. Koso kamano. Nadwa ni neg nang'o? Dalau. Dalau. Isekawo lwetino. Misoyo e od kech. Migolo maua odiochieng'. Ma kich moko nie umi, to kich moko nie dhogi, to kich moko wuok e iti. To ngima ngima, gima timbe onge. Bondi daktari. Isemuonyo chunglo mangima modonjo iyi motho e iye. Bodi. Chiem tiwuoyo. Achiemo to ametho. Achiemo ba. Nitiere giminyalo chako idwaro mopogore gi mano watermelon maneno ka nitiere kanyo. Mago badwa ni cham. An watermelon no adhi ting'o adhi chamo ot. Iting'o idhi chamo ot? Eh. Mano kare. Koro iwinjo. Nasewacho ni mago adhi sponsor kuondego. Ting'e ni Amerika ne pok aluongo nyinge. Aha, Amerika be. Koro iparo niya, part mane e dendi miparo ni katero Amerika. Adhi luongogi mondo gibi ging'i, gibi ng'i ang'iya. Mago joma biro ng'iyo ang'iya to chulowa. Ng'iyo ang'iya to chulowa. Iparo ni part mane manyabed maber. Umaka. Kamano. Yawa chief an aber de yawa. In ema iyiero ayiera kendi. Ing'e ni in e kiyo mara. Jahera mar dhood chunya. To dalau kucho be. Isedhiro ka nyathi moro e pi. Mogolo wiye. Chak idwoko isike e pi. Chak ogolo. Isike modhi motho modhi e mataro. Isetemo kamano. Mago pok atimo daktari. To koro kawuono ni ema nigombo mondo inege. Adwa ni neg nago. Koro nitim kama. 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 Kwere! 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 Palani, kaw palani. Kaw palani! Kaw palani! Kaw palani! Achinjo gweno koso? Echo ng'ano? In. Nanegi. Nyaka tanegi. Dongine man. Dong. Ayie. Koro gima timore en ni sani nabiro mana mondo mi asiemni ni kuondegi magi bende mana area na. To dakika mawuoke ni adwa chaka teri idhi ne tie nam idhi cham rech. Dala kobor. Rech nyaka cham. Kamano. Ai, rech nyaka cham. Koro sote ginyalo ting'o gidhi madhi kata mana dala. Magi keto na take away. Dong iwacho ni jotije gi man kae. Mago duto te ane mandiko magi jo manitiere e plorena. Koro nyisa achiel kuom jotije gigo. Giket na magi e bag. Kamano. Ating'o adhigo. Kamano. Aya. Onge wach.